Thieth Thurka dwaro mondo mi sirkal ong'ie malong'o wach chudo mag jogo ma hikgi oniang'. Jagoro mar riwruogno Mano Seth Panyako ne owacho ni ting' mag thieth bedo matek ne jodongo kod jogo ma ng'awe kind oganda ma sirkal koro nyaka kaw ting' mar neno ni gichiwo pesa kata gitimo chudo ne jogo ma hikgi oniang' e yo makare mondo mi koro ogeng' ng'ikruok ma ginyalo bedo godo kotenore kod dwaro yore mag thieth. Mbia rais, hawa mama ni wachane, hawa marikuru, hawa area elders ambao hawana kazi, inatakana SHA iwe free kwao. SHA iwe free kwa elders, ndio? Kwa sababu wanafanyia serikali kazi ya bure. Marikuru hawana mshahara na unaambia likuru alipe 800 na alipe mwaka mzima alipe 7,000 8,000, atatoa wapi? Panyako kata kamano ne ogo duonde piny kaluwore kod nek ma osebed ka iniyo godo oganda jo Kenya kokalo lwet obila. Gino bende wacho ni ok ber kata matin ka koro jo sirkal mondo mi kaw yie to kendo ageng'a makare ne oganda jo Kenya kokalo kuom gayo obila kata miyogi chik ma nyalo neno ni girito ratiro mag oganda. Hakuna Mkenya atalala kifikiria mama yangu yuko wapi, papa yangu yuko wapi, mtoto wangu yuko wapi, kwa sababu walikuwa wanaua wa Kenya wakipeleka wapi? Yala. Tulisema hiyo mambo itaisha. Mnataka kuweka serikali ya umoja ama serikali ya kutetea wananchi? Osemana kao jumbe mana okende banka ogai